e chenro mar mbaka oromo. Kaka ing'eyo, wantiere kodi kae kinde duto mondo mibed kod ng'eyo ni gik mage matimore. Okinyi ma kawuono wadarango. Report nowacho ni jogo mowuok e imbo mar piny Kenya ni koda iwacho ni tiyo asasa kod yedhego ma mero ji kaachiel koda ka tiyo marach kod yedhe. Ginyalo bedo yedhe migolo kata subtende, to kindego duto gintiere kanye. Wadane mondo mi watudre kodi achiel kachiel mondo mi ikonwa ni gik mage manyalo bedo ni warango. Mokwongo warangane moko kuom weche mano waiko ni odiochieng' makoni mar wadaloso gi jal manoweyo mer gi apisa mochung' ne wechego mag puonj mano ka gintiere kacha Kanakada. En ang'o ma gitimo Kanakada odiochieng' ma kawuono, to report mane gigolo mano duolno ma ochung' ne rango chenro kata chal mar wache kinde giduto. Warangane pichni mantiere kar kae mondo mi bed kod ng'eyo ni gik mage mosebedo kacha katimore. Nyakwara Muge Jwang', report Nakada yango kanyo ni gwenge motelo e math mar kong'o e imbo mar Kenya otelo mano ka en math mar chang'a kata mano miwacho kanya ni mana chwaka mana ken gata malo 11.4. Nyanza mano kore namba 2 ka en kata kod ata malo 6.3. Ho mar Okak biro e namba 3 gi ata malo 3.6. Kwan ma kamagi Nyakwara Muge Jwang' puro biro neno gi. Ma en math mar kong'o mantiere kar kanyo. Kamachielo wach mane menyalo biro ni warango. Kit kong'o mimadho, chang'a, kangara kod andiwo minyuoyo. Mano manyadala madhore ahinya e gwenge makoro bende kong'o makamagi madhore kendo yudore e yo moro mamalo. Imbo mar piny Kenya otele math kong'o minyuoyo mano manyadala mano ma kod ata malo 12.9. Report makama bende biro e kinde magigo matimore nyithindo bende dok e sikul kata wuok e sikul ka duogo pacho odiochieng'no makiny kata kochako kawuono bende after kata chakore. Kit kong'o mimadho bende owacho ni kadho wadh nam chumbi bende koro biro kache thuolo mar 2 gin malo ahinya ka Nyanza ni e namba mar 3 mano kin kong'o machopo kanyo kod ata malo 2.2. Mano kama gintiere kar kanyo. Ino magi mana bombe madongo mantiere pacho ka. Central otele math mar andiwo mana rwata irange kanyo ka Nairobi bende koro otelo e math mag kong'o wacho ni kong'o mopuodhi mano bende nitiere kar kacha irange kacha ni kong'o mopuodhi gi to gin mage rwata bende gin mage. Okinyi ma kawuono wadabedo gi twak ni puonj mipuonjo tipuonjo e yo machalo nade. Gweng' ma ikike math iwacho ni makore madho mae gi mantiere ka gi kacha koro gichalo nade. Imbo mar Kenya tiyo kod gik mathoth makelo mergi iwacho ni mano mar ata malo romo 26.4. Magi moko miyo kata kong'e mokiki kata moriw gi mamoko gigo mantiere kar kacha ni gin mage. Mago gwenge ma ikike math. Okinyi ma kawuono report Nakada bende mano ayudo ni ler ahinya odiochieng' manyoro ne en motenore gi math. Ugwe mar piny Kenya en namba 2 mano kuonde ma ikike math. Kacha ni kata malo 20.7 ka Nairobi e namba 3 gi ata malo 19.2. Ang'wa tem nono matut bende ni gik mage mamiyo kong'o makamagi bende koro iriwo. Kaka itiyo kod yedhe makelo mer. Kong'o nitiere kar kacha, nitiere ndawa koting'o fuong'a kod mano bende kod ogoro. Kamachielo bende nitie mira mano mantie thuolo mar 3. Kamachielo wadani orang kamachielo ni ginto gin mage itiyo kod yedhe makelo mergi mage mantiere kar kacha. Thuolo mar 4 nyasore jomoko miluonge kacha ni njaga, jomoko nyalo luonge kacha ni obwache punda ging'eny. Yedhe mag nyaduka bende nitiere kar kacha mago bedo kata over the counter mago yedhe minyiewe duka. Machielo bende nitie yedhe michuoyo e ler mano moting'o heroin kachiel kod bado bende ma cocaine. Ere kaka gikelo achiedh nade makagi kacha. Bed kodwa e chenro ni maro wantiere kodi kae wada mana nono ni mage madhi nyime kar kacha. Kwan ji mayedhe go kata yedhe mamero jigo miyo midhiero. Kong'o sichiwo midhiero mathoth ahinya kipimo kod ji mamoko kod yedhe mamoko makoro sani bende rango kanya ni kod milion 3.2. Ndawa nitiere kod milion 2.3. Mira ni kod 960 kod 4 737. Kaka machielo bende nitiere wang'ane ni nyasore timo nade. Nyasore jogo mosedo midhiero kanyo neno gi kacha ma report manogol dweno mar 2 ineno kacha nyasore 1518. Yedhe manyaduka bende koro nitiere kar kacha kod
60,407 mane chal mar wach gino mantiere kar kanyo. Gwenge motelo e math mag njaga kata nyabedo Nyasore, Nairobi otelo gi atamalo 6.3, Nyanza biro namba 2 gi atamalo 2.4, kadho wadh nam chumbi nitiere kata e thuolo mar 3 gi atamalo 1.9, ugwe mar piny Kenya nitiere kod atamalo 1.5, mago gwenge motelo e math mag njaga. Nyakwara Mogejwang', report mana kada bende yango kaka ji mamadho Nyasore, chuo telo kod atamalo 3.9, mine nitiere kata kod atamalo 0.3. Makwan mabiro mopogore Nyakwara Mogejwang', en ang'o minyalo somo kowuok e gigi duto? En kwan mabende ogol kendo ayango bende e Ramogi TV odiochieng' manyoro. Kawuono koro wan kode gi twak, wadang'eyo niere kaka oganda mathoth nyalo yudo resruok kotenore koda yedhe mamero ji, kachiel koda ka report mana kada mabende koro osegolo. Wadhi tudore kod apisa mochung' ne wechego mag puonjo oganda, mano weche mag advocacy, kachiel koda kamago bende mawacho kanyo ni public education ginyabedo mage, ere kaka inyalo konyo oganda tiego oganda mondo chop kacha. Kamachielo bende nitie jal mane tiyo kod yedhe mamero jigi to bende noweyo chenre kata wechego mag mer. Atudra kod wendo e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono mondo melos kod achiel kachiel. Duncan Ochieng', arwakini machiegni okinyi ma kawuono. Inyalo konowa mana yo moro machuo kido report machalo kamae, mano mar Nakada, omi picha machalo nade? Ageno ni iluwo kane wachako some achiel kachiel nyaka sani. Oyawre kendo machiegni e Ramogi TV. Miwa pachi kotenore kod report mawiye mabende wasesoma. Wadhi nyime kod mulo kuonde mopogore kaka inyalo reso oganda mamoko mapok owuok e obadho mano mara gigo mamero ji. Arwakini machiegni. Duncan Ochieng', kinyalo winja okinyi ma kawuono. Kiaka itudi kod achiel kachiel, inyalo winja koro sani? Awinji. Erokamano ahinya. Napenji kanyo ni bang' ka koro waseyudo nonro mowuok Nakada, iyudo kata gigo mopogore mosebedo kata katimore kaka itiyo kod yedhe mamero ji e counties mopogore, e gwenge mopogore, kachiel koda ka yedhe mamero ji mitiyo godo asasa. Ka sani wantiere kinde ma nyithindo bende onego bed ni duogo dala, in gi kaka inene kaka jal mabende nosetiyo kod yedhe machalo kamagi to bende ne iweyo tiyo kodgi. Inyalo miyowa mana sigandi matin ka wachako chenro okinyi ma kawuono. Awaturi bende gi apisa mar Nakada ma wantiere godo e studio bende e yor Zoom okinyi ma kawuono. Erokamano ahinya. An nyinga Ochieng' Duncan. Kuom ndalo mathoth nasebedo katiyo gi kong'o ahinya. Achako madho kong'o ka ja higni 17 ka aja form 3 e skul Kisumo ka high school. To osebedo process, osebedo wuoth mabor nikech ase struggle ka samoro atemo weye to apoka aduogo kendo, but Nyasaye osebedo faithful ba ng'enyne asebet kaloyo. To in relation to kimiwacho cha ni nyithiwa sani chiegni duogo kawuok school, en important mondo kik waling' aling'a mondo makosa manotimrenwa kik warit mondo nyithindwa make mistakes giwegi. Ginyalo learn bende gi mistakes ma ne watimo wawegi. Erokamano. Erokamano ahinya. E thuolo gi bende wantiere kae ka warango nonro matimore kagi kacha. Moko matimore counties to bende yudo ni nitiere duol ma Nakada monego bende nitiere kar kacha. Agani kapok ang' warango kata report machalo kama, gino manoketie mondo chak tiyo kod yedhe mamero ji, wacho ka chako madho kong'o ka ja higa mar 17, ang'o manoketie e math machalo kama? To bang'e ka nichopo e ng'eyo ni koro nega we tiyo kode, ang'o manokoni ni koro sani kinde ochopo mar weyo? Nolamni, ni wacho kendi ni weyo, koso ng'eyo mari mar ni weyo machalo nade? To nopek machalo nade e kinde go duto? Miwago koro kata gima nomiyo ichake ka itieke.
Nitiere chenro mopogore opogore watimo mos mar nitiere weche mag tudruok bende makoro bende walalo kage kacha wanyalo mana kinyalo mana winja sani bende inyalo mana miyo wasigana no matin ang'o manoketie weche go mag donjo e math mag kong'o e kinde go kane higa 17. Nyakora mogi John Chalka gima tudruok marwa kod Ochieng Duncan bedo matek kata kamano ang'o Ahmed mana dhi nyime kod twak wantiere kod wendo bende e yor Zoom ka wantiere kacha kod Jacob Onyango ma en apisa mochung' ne puonjo oganda Kanakada en bende wamedo loso chenro mag tudruok kod achiel kachiel okinyi ma kawuono mondo mi walos tudruok magwa kata kamano nitiere ote makagi kacha madonjo okoni ni SMS wa oyaw en 3:6 nono ka Facebook bende wantiere live yoro kacha Ramogi TV, YouTube wantiere kacha bende @Ramogi TV. Okinyi ma kawuono wantiere kar kae Awino Diana wacho kanyo ni awuoro wacho ni encha yath koro ng'ato tiyo godo mondo otime nade. Aya kamachielo Mondi Wilfred wacho ni amora nyagi twak okinyi ma kawuono. Jackie Nyarmodi wacho kanyo ni erokamano kuom kelo twak machalo kamae sama nyithindo odiochieng' ma kawuono duogo pacho for midterm gimane manyalo bedo kata katimore ada tura achiel kachiel koda Jacob Onyango apisa mochung' ne puonjo na oganda Kanakada mano duol mochung' ne rango ni tiyo kod yedhe mamero ji e yo machalo nade okinyi ma kawuono Jacob ichwe yo machalo nade ang'eni nitiere gwenge ma Nakuru ang'eni yore mag tudruok bende wamedo mana loso kar kae report mana Kada ageni bende in achiel kuom jogo mosebedo ka puonjo oganda inyalo wacho ang'o kotenore kod weche maliekore nyaka sani tiyo kod yedhe mamero ji e imbo mar piny Kenya ni malo ka irango e counties mamoko bende ka otenore kod yedhe mamoko ma bende itiyo godo mamero ji arwakini machiegni okinyi ma kawuono Jacob Onyango. Awinji Jacob yo makare nyalo mana dhi nyime to machiegni chenro nyokor moge jwang mago bende waweigo kanyo mondo mi medrango gi wamedo loso chenro mopogore opogore mag tudruok ka wayudo gi achiel kachiel we wakaw yweyo masani ka waduogo wadhi yudo thuolo mar dhi nyime kod chenro bang' ka waseyudo welo ariyo duto wagoyo mos mago motimore kik idhi mabor. Raundi ya tindi kotika rabotaka imenya sai maiga. Na ile embauke gima. Wa? Biore. Na sai mbia na chorete. Haki no mbogo boli mbai wana ina boli ga. Kuzima da gati ya kichi. Karo masachi hoteli yeye. Ne raroti. Ombogo tabwa tilebaga. Ngitarde mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njisata kitibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher. Egosori enyeke gima. Yarule liko aseviu sasa bono. Nyakwa Ramogi wachaka nigi weche matimore sa gige dongruok en gigo eko ma en hakini ok en gime miyi gi mich. Buch Jopin adier gima dhi mbele sani Trevor dhano kech nego. Alo, bera inya udi nade? Wadhi maber Musa pinjari penjo mibni godo no mar senator Tich adek ka tich adek tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa Sadek otieno mana Ramogi TV kik bai. Nyakwa Ramogi be isegombo bedo gi mwandu Wanyiew gikwa mondo eka wagere. Kik idew e chenro mar ohala gi mwandu Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'en ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 mar otieno ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bai.
chenro makeloni gigo mamit. Rambana. Hurra. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yudo danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Kaende na shabiki.com. Mimi niliweza kutumia shilingi tu 50 tu na nimeshika sangu ambazo ni 1500. Nilipata 12 over 13 pledix. Na ningeweza kuambia wale mnaona kama ni ndoto muweze kucheza huu mchezo wa Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nakora magjuang machiegni waseduogo mantiere ka wadhi nyime wadhi studio ma Kisumu watudre kod wendo mantiere karkacha mano Duncan Ochieng kane wan kodi kapok wadhi e yueyo inyalo mana miyowa mana weche matin nikech ka kwalose weche maga tiyo kod yedhe mamero ji e kinde gini wacho ni tiyo kata kod kong'o inyalo mana miyowa matin en ang'o mane timore kata ang'o mane odhiri michako tiyo kod kong'o e higano kapok ichopo kata higni mar 18? Ng'enyne gimomiyo na donje e madho kong'o kata kapok achopo higni 18 gin weche mag aole. Nikech naneno ka nentiere josikundwa kata jogo mane wadago e gweng' ma nemetho kendo naneno ka gidak maber, gidhi maber, giwinjo raha. Koro as an adolescent igombo satwe mondo ibelong e group une otero magweng'. So mano ne one of them. Actually konga mokwongo nonyiewna gi miyo mane ditna ne en jirandwa nonyiewna bia dek. Nomora kabisa ni mar ne eka achako mana madho kong'o gi bia kendo ne mana bia dek. Koro sense mar belonging ni in standard moro in kata bed ni pok ichako yudo pesa ni wuon tinyalo madho bia. Mana ariyo kuom gik ma ne nyalo miyo adonje kong'o at that age. Mar adek en environment ma intie nikech ineno ka joma madho kong'o joma ok madh kong'o moko be ok dhi maber to joma madho kong'o in your perception in kaka ng'ama tin ineno ka gima gidhi maber nikech girwakre maber samoro but kidongo e kong'o kibiro mos tibo fwenyo ni mano ne en miriambo kendo ne en false perception yani en gima ineno ma ok en adiera onge iye. En kinde ma koro idongo to nitiere jal man kanyo ma bende mosebedo kanyo ka entiere e thuolo mar wacho ni adieri ma anyalo timo kata ma ok anyalo timo kata mathoth bende waduogo mondo mi konwa ni sigandi koro e kindego ma koro isechako tiyo kode nobedo yo machalo nade yuto ne omedore yuto ne dok piny ni yudo yuto to omenda dale kong'o koso nitiyo kode yo machalo nade safari mari mar addiction kata ng'iyo ne chalo nade kata kamano ang' tiere pichni mang' watudre ko achiel kachiel sani koro mi alos kod apisa mochung' ne puonjo oganda mano Kanakada duolo mochung' ne rango chal mag tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae mano Nakada adana los kaka kod Jacob Onyango erokamano atimo mos ahinya nimar nok wanyalo tudre kodi kokalo yor Zoom sani koro itudre kodwa yor simu achiel kachiel ka iwuok Naivasha oyawre machiegni nyaka sani report ma osegolo Kanakada ochiwo picha machalo nade ne oganda jo Kenya? Oyawre ahinya Cleophas gi wendo ma owuoyo miluongo ni Duncan.
ago erokamano kuom yudo thuolo makende ma kawuono mondo walalre gi jo Kanyanam e weche mag mer. Nakada osetimo nonro mar ripodno onego bed ni duoko mar onego bed ni wachiwo e wige 4 mabiro mbele kaendi. To wachre ni weche mag mer opogre gwenge ka gwenge. Nikech iyudo ni ka en madho kong'o ma inyuayo e dala cha, iyudo ni gwenge ma imbo kono otelo ne jo Kenya duto e nyuayo kendo e madho. To kichak ibire madho kong'o ma oluongo ni portable spirit kata ma ji moko luongo Kiswahili ni makali, iyudo ka gwenge mar yo Mount Kenya kocha emoteli. To kibiro e yo mar ywayo Nyasore Nairobi ema sani otelo ne e yo mar ywaye. Koro iyudo ni gigi opogre. To mana kaka wendno yawacho ni nitiere gima miyo rowerni kata jomoko donje e yore mag mer. Ibiro yudo ni nitiere gima miyo ji donje e yore machalo kamago. Nikech ibiro yudo ka kuonde moko kaluwore gi chike moketi gi mag lemo, iyudo ni ng'eny ne ji ok donjre e yore mag mer. Kuonde moko be kaka jagono owacho ni alwora mari inyalo romo ori nyalo yudo e yo mayot gik mimadhogi. Koro iyudo ni nyathi kodong' e alwora ainano to onyalo donjre e yore mag kong'o kata yore mag mer e yo mayot. Mane manyalo wacho. Jacob Onyango, nitiere gino ma bende sani wanya bedo kacho ka warango kiwacho kanyo ni county ma Nairobi ema ero koro telo jogo matiyo kod nyasore kata njaga e yo moro mamalo kata kirango weche mag kong'o gintiere ahinya gwenge go mag got ma Mount Kenya kata Central ka irange kar kacha. Ahinya nitie counties moko ma iye kacha mantie. County ma Nairobi e boma maduong' mar piny Kenya. Okete opara machalo nade kaka nitie nyithindo madongo, nitie nyithindo maneno ka nyasore nitiyo godo. Nyalo bedo ni Nairobi te koro sani kata ka dipeni jok ma ywa nyasore konde duto nyalo wacho ni ji mathoth ahinya osetiyo kode kata ji mathoth bende nyalo bedo thuolo manyime ahinya e kinde mabiro mondo mi ochak tiyo kode kaluwore ni kae mong'eny ahinya. Nairobi en gweng' ma jopiny mowuok e konde mag piny mar Kenya te obiro modakie kaluwore gi yore mag menyo gi yuto. Koro iyudo ni gik matimre kuonde moko duto te e konde mag Kenya kanya timre nyaka e gweng' ma Nairobi. Nikech Nairobi chalo picha mar gik matimre e konde moko mag Kenya. Koro iyudo ni gimomiyo ji tiyo gi gik mimergo gi, joma ywa nyasore, joma madho kong'o, ibiro yudo ka magi duto te timre e Nairobi ka nikech jogi odar mobiro kaendi. Mar ariyo ne mano, Nairobi en kuma onyaluongo gi dho ngere ni en transit center. Manyisre ni en kama yore otudore kendo kowuok e pinje maoko wantiere gi airport. Wantiere gi paw ndege ka. Yore bende trende nyalo kadhe mowuok e pinje maoko kendo gibiro ka. Koro yore ma ji kowogo kendo usogo gik imergo gi opogore. Koro ibiro yudo ka obed yath moro amora mimadho, obed kong'o moro amora mimadho, ibiro yudo ka nyaka iyude e Nairobi ka. Nikech ka ema koro nitiere kong'o kit math mopogore. Okinyi ma kawuono nitiere kwan mopogore ma bende waneno kar ka. Ng'eny ang'o yudo thuolo mondo adhi e kaunti ma Kisumu mondo mi wayud ni wendo mag Kisumu to bende iyude yo machalo nade. Sani wantiere kuomi pod ka wanire Jacob Onyango, apisa mar Nakada. E thuolo mar ariyo kerango jogo matiyo kod kong'o e yo mamalo. Iwacho ni imbo mar piny Kenya madho konga chwaka kata changa e yo moro mamalo. Kaka Nakada okenge mage ma ponono useketo mar neno ni adieri utiyo kod ruodhi kaachiel koda ka jotelo mane koro gwenge mondo mi otieki weche mag changa. Ka nadongo e kaunti ma Kisumu anyalo koni kuom adieri nitiere raids mane timo
kuonde mopogore opogore. Ka en Kisumu kata gwenge man nam thoe piny kucho yo ka puothe kata ka gintiere kanye yo donga, iyudo ka donjo kacha e bungu, iyudo kigolo gik machalo kamagi. Kinde gi podi medo golgi koso lweny ka ikedo kod math makamagi odok piny, to dok piny e yo machalo nade, ka omede to mede okenge mage. Kamano, agoero kamano kuom penjo mipinjo no. Kedo gi gik mag math gi, chon inya paro ndalo mane nitiere jatelo moro mane iluongo ni Joseph Kagudhi. Iyudo ni ng'enyne Joseph Kagudhi no notelo ne Nakada, kin diere go chife nitie gweng' kabisa, kendo ne gimako jokong'o. Tiyudo ni sama sani piny olokre, nosekel chik moro miluongo ni Alcoholic Drinks Control Act, jomoko luonge ni Mutudo Laws, chike mag Mutudo. Koro iyudo ni chike mag Mutudo gi no replace the chang'at gi chike moko mane tayo kaka inyalo losi kata kaka inyalo usi achwaka gi kong'o moko mopogore opogore go. E okang' ma wantiere ni sani, anya wacho ni lweny kata kedo gi madho kong'o ok odok piny. En mana ni tinde watiyo gi chenro mopogore opogore mondo waked gi math mag kong'o kata ywayo nyasore. Nakada osebedo katiyo gi migepe mopogore opogore kaka chife, kendo giwuothe gwenge samoro gitudre gi chife gi provincial administration mondo omak jok monyuoyo kong'o, nikech kong'o onego bed ni inyuoyo koluwore gi chike moketi. Koro iyudo ni watiyo gi chife, watiyo gi DC mondo omak jok mo obedo ka nyuoyo kong'o. Mar ariyo, jok ma madho kong'o kata ma uso kong'o molosi e bwo chik, mano kaka bia, spirit mineno mang'eny kone gi kocha, iyudo ni nitiere yore ma watudore gi county government, nikech county government ema miyo gi license kata miyo gi thuolo mar uso. Wan wakonyo gi mana loso chike go mondo gita yore mag loso kata uso kong'o kata madho kong'o e gwenge gi. Koro iyudo ni nitiere yore mopogore opogore loso chike ma wakonyre gi jogi. Mar adek en ni wasebedo ka watimo gimiluongo ni capacity building. Wamedo gi teko kata wapuonjre kodgi county government, kuonde imiye ji tiegruok mondo rowerni matindo mapok odonjie kong'o kik donjie kong'o, kata mapok odonjie ywa nyasore kik donjie ywa nyasore. Koro walali kendo watemo kanyo mondo mi wayudi kendo dhi nyime kod twak. Kata kamano waduogo iri Jacob Onyango, ikelo paro maler ahinya kantiere kar kacha. Nitiere koro kama koro adhi e studio ma Kisumu, yena mondo mi atuda kacha kod Duncan Ochieng. Duncan Ochieng, iwinjo kanyo kaka Jacob Onyango bende oseloso. Nitiere gigo mopogore opogore ma kaunti osebedo kacha katimo nyaka sani. Bende nitiere adiera mar wach ma nyalo bedo kata kiwacho ni lweny mar kedo kod kong'o makamagi nyalo bedo ni gin mage. Konwa ni nyaka sani kong'o maponono nitiyo godo, wano ka Nairobi motelo kacha kong'o mopuodhi. Kong'o makopuodhi nitiere imbo mar piny Kenya moting'o chang'a, nitiere wechego mag kangara, nitiere kacha achwaka, kama gintiere kacha. In kama nuketie kanye? Nuketie tiyo kod kong'o mopuodhi miuse duka gi, koso moko miuso e kor gweng'? Nuketie machalo nade? An oketa e kiko. Ne luwore gi yuto. Sama yuto ni maber to amadho mopuodhi. Sama yuto bet kokier matin, tadok e moko puodhi machalo chang'a gi. Nikech Kisumu kumadake yudo kangara ok yot ahinya. Koro chang'a to ne yudore kata nyaka sani mayot. Koro ok anyalo wacho specifically ni anto na jama. Anariwo gi duto nikech anyalo madho bia, bende ka yuto onge kata odok chien matin to be anyalo madho moko puodhi go.
ka yuto nodok piny adani makore na chiedh nade maponono bende kori kelo kod chenrogo mag metho kata mag mer ka irango kong'o ma gir ng'ato tiyo godo ma en ngima machon mane ntiere kendo kata sani kinyalo miyo kata kuom ranyisi jogo mane ntiere go kar kacha ka yuto dok piny wacho ni dhi kacha konga chwaka ka yuto ni maber idhi e duka kacha cha tinyiewo mikawo bende iriwo kacha tidhi go nyime e kinde go duto be nyalo wacho ni kata yuto mari kane yudo omenda maromo nade giduto ne gidhi e kong'o koso nitiere kaka ni nyalo pogo tiwacho ni oyo mae aket kama chalo kama to ma aket kumopogore kong'o ne kawo nyaka yuto magi mamoko koso yuto ne chala chala yo makare ning'yo kaka imetho e yo moro makare koso ni metha akia nitie metho e yo makare koso metho to mana metho miwane ler inene e yo machalo nade ok anyal wacho maber ni ne a budget ne kong'o janyiego to some extent jawinjo ka jo moko ma nodongo before an ne wacho ni kong'o janyiego nimar ng'enyne en modwa noyak percentage maduong' mar yuto ok ohero pogo gi jowetege ma bende nigi importance machalo rent machalo somb nyithindo ang'o en odwaga ni ng'enyne okaw mang'eny to mano en historia na nikech an ok nanyal budget maber ng'enyne pesa na mang'eny ne dhi mang'eny e kong'o kabisa moloyo maendeleo moko nikech kata ka kigoyo picha e mbesega kata joma ne wan go nitie lokruok nitie pogruok maduong' ahinya to nwayudo ayuda yuto machalre koro kong'o to ok en janyiego kaka nasewacho no en odwa nokaw mathoth kendo gima chwanye kabisa en budget to gi saa gi budget ok giwinjre go kabisa Ero kamano iwacho mano saa gi budget samoro ok giripi kata ok gichope kumoro minyalo wacho ni en kumoro makare ka ichopo kar kanyo yena mondo mi atura kendo e yor simu achiel kachiel koda ka Jacob Onyango mana pisa mochung' ne wechego mag puonjo oganda e yor mano maka nakada okinyi makano mantiere kode kata kamano ntiere ote bende mamero donjonwa kage kacha iwacho kanyo ni itiyo gi kong'o mane en achwaka koso mano mar duka to kinde ma inde kata ka irango mar duka ni ang'o matiri mar duka tiwacho kata kinde gi bende oganda ni kod pek ma opogore okinyi ma kawuono mantie kane mar darango moko bende mwaseneno report mawuok e counties ma opogore wantiere ka kod imbo mar piny Kenya wantiere gi mago mawuok e gwenge ma Nyanza nitiere mawuok e Hoho mar Okak en tiyo kod gik mamero ji machalo nade kacha wantiere kod kong'o kachiel koda ka ndawa kamano koting'o nyaka fuong'a nitiere mira nitiere manyasore nitie yedhe manyaduka kachiel koda ka yedhe michuoyo ler e kinde gi duto ka gintiere kar kanyo mage maponono ineno ka itiyo godo ahinya e gwenge ma intiere godo gigi duto onego rang kaka ikedo kodgi ruodhi mag gwenge osebedo kacha bende kani oparo manyimeno ka gipuko kangara gipuko chang'a gipuko busa kama gintiere kar kacha ka ichopo gima duong' mipenjo kanyo ni kata ka en tiyo kode asasa itiyo kode nyaka ochop kama chalo nade Jacob Onyango ka ina pisa mar nakada ketna ne nyakwara moge jwang'e ler e kinde gik moko auchiel kata yedhe auchiel mitiyo godo ahinya kendo itiyo kodgi e moro ma ok ni kare mano moting'o kong'o ndawa mira nyasore yedhe mag duka kod mago bende minyawacho kanyo ni moko michuo e ler mage maponono kinyalo rango nyabedo ni hinyo oganda wa ahinya to nego bed ni wawuok ang'eni giduto un kaka nakada un temo rango ni mondo oti kodgi e yo mane konwa sani nakada utemo rango ni itiyo kod yedhe gi e yo machalo nade koso utemo rango ni owe tiyo kod yedhe machalo kamani yedhe miwacho go giduto te itiyo kodgi to giduto gihinyo jogewa to gima hinyo jogewa ahinya en kong'o iluwe gi ndawa kod nyasore koro iyudo ni gigi te kitiyogo ntiere kaka gidil kodgi e dendi kendo giketho dendi kendo giketho ngima jok matiyo kodgi gimoro kaka kong'o ng'ato koma koro dwaro gi madho kong'o emotimo
Mar ariyo ibiro yudo ni onyalo ketho dend ng'ato ma kata koro yore mag nyuol gi ng'ama dichuo koro yudo ka tich koro tek ok onyal nyuolo yo makare. Mar adek ibiro yudo ka osetiyo gi kong'o ndalo mang'eny inyalo yudo tuoche mopogore opogore kaka koro mag kansa, tuoche moko mag koro kata mana kidney mar ng'ato iyudo ka koro ok tiyo yo makare kod liver mar ng'ato ok tiyo yo makare. Magi duto te nyalo ketho ngima ng'ato kaluwore gi yore mag thieth bende ma wantiere go e gwengewa mag Nyanza kod gwengewa mag Imbo. Ibiro yudo ka koro yudo tuoche aina gi kawo omuom mang'eny kendo ng'enyne yudo ni jok mobedo gi tuoche aina go ok giwenyore gi weche mag madho kong'o, iyudo ka ngima gi biro bedo machuok. E yo mar madho ndawa, wang'eyo ni ndawa nigi tuoche, okelo tuoche mang'eny mopogore opogore. To gima nyaka wang'e ni ndawa kata mana lee moko ok cham. To en dhano kende matiyo gi ndawa e yore mag madho kata e yo mar ywaye. To ibiro yudo ni jok mamadho sigara gi ng'enygi gibedo gi tuoche mag ahonda. To tuo marach mogik ma ndawa kelo en mar kansa. To kaka ung'eyo kansa ok thiedhi e yo makare. Ng'enyne joma oyudo tuo mar kansa go giwito ngimagi. Ageno ni uwinjo. Nitiere gima mathoth bende mar ni mondo mi iketne ler nyakora Muge Jwang', Jacob Onyango iwacho kanyo ni utiego rawere mondo mi owe tiyo kod yedhe machalo kamagi. Tiegruok gi utimo gi kanye? Rawere gi uyudo gi kure e kinde mage? Sani gichomo midterm kata ka gin e half term uyudo gi kure? Apisa suni kanye? Inyalo yud weyo machalo nade? Nikech oganda penjore ni ka en tiegruok jogo mantiere Ugunja, jogo mantiere Rarieda, jogo mantiere gwenge ma Nyamasaria, Kisumu, mantiere Nyalenda B, Nyalenda A, mader mar tudre kodi kata jogo mantiere Suna East gi West Migori degi yer mar winjo kama tiegruok ma kama gitimo. Samoro giparo ni un gi klas moro kata skul moro ma uyawo ma upuonji gik machalo kamagi. Utimo gi kanye? Oyo onge klas ma wayawo. To gima nyalo wacho ni wan gi ofis marwa mochung' ne gwenge mag Nyanza waka. Nitiere ka pisi kanyo second floor ibiro yudo ofis mar Makada mochung' ne counties mag Migori, Homa Bay, Kisumu, ochung' ne Siaya. Ibiro yudo ka ochung' ne nyaka gwenge mag counties mag Kisii mag Nyamira kod Kisii. Koro iyudo ni ng'enyne wakelo tiegruok gi e sikunde ka watudre gi Ministry of Education, school ka school madwaro ni mondo wakonygi e tiegruok go. Ginyalo biro, ginyalo ndikonwa kata ginyalo dhi ofisno mondo gikwa ng'ama biro mondo tiegre nyithindo. Tiegruok gi ok chulie pesa nikech wan jotich sirikal. Seche ma ong'adu osuru cha usechulowa. Oyudo ni ng'enyne ginyalo yudowa. Nitiere kidhie e mbui ibiro yudo nembni mag simo gi address mag offices mag Nakada. Koro ng'ato nyalo goyo simo kata nyalo oro mbui to obiro yudo duoko chieng' ma ng'ato biro mondo miye tiegruok ne nyithindogo. Mar ariyo en ni sache ma nyithindo koro oduogo koa e sikunde gi mopogore opogore. Gima timre ni watudre ga gi jokanise kata grube mopogore opogore. Koro wanyalo dhi, jo officers mag Nakada nyalo dhi wuoyo koda rowerni mondo kik gidonjre e yore mag madho kong'o kata ywayo nyasore e ngimagi. Erokamano ahinya. Wantiere kar kae winjo kata tiegruok mopogore opogore matimore counties mago ma opogore opogore. Nyabede nyaka counties go bende ma Kaluo. Kinyi ma kawuono watudre kod wendo machielo Duncan Ochieng'. Tiegruok ma kamagi ponono ka ne yudo tiegruok ni chon, Duncan de okelo lokruok moro amora e ngimani koso kata kinde ka ng'ama ne bi tiegu e wi yedhe ma kamagi ema ne onge? Duncan.
Adier, ndalogo mane pod an kijana ka adonje math ahinya, focus maduong' ma public health ne timo ne towards tuoche machalo infection mag HIV, ang'o thagruok ma social thagruok machalo madho kong'o, ywa ndawa nokomi gi duong' ahinya. Koro programs mang'eny mane nitiere e gwenge, ng'eny gi kata gi tiegruok gin ahinya mang'iyo math kong'o, nikech math kong'o be ne ok en kaka sani ma joma tindo dwa loye joma dongo. Ne cases ma kata e gweng' niwach mani wuod ng'ane metho mang'eny, but sani nikech ninene easily, nikech ji mang'eny matindo nok madh kong'o kaka sani koro joma tindo madho kong'o to giedhegi. To depo ni ne programs go obede ndalogo, tiegruok go debede ndalogo, ang'eyo ni dewayudo konyruok chon, but ok wanyal ywak ni ne onge, nyaka koro watim gimoro. To programs go gin tiegruok ma very important, nikech samoro ng'enyne jomoko onyalo madho kong'o kata onyalo donje tiyo gi yath asasa nikech nitie gima chande, kata nitiere gima oneno ma olak e ngimane, ma oparo ni ka umetho kata utiyo gi yath to onyalo lalo parono. To ka nitiere tiegruok manyalo ng'ise yore mopogore ma bende onyalo lalogo parono, yore mopogore, tiegruok manyalo ng'ise yore mopogore onyalo cope go gi situation ma entiere sanono, to mano bende nyalo konyo kabisa, nimar mano de ni bede ndalowa kapod watindo, mano de okonyo mathoth kabisa. Jacob Onyango, nitiere wach makoro bende iwinjo kanyo ka Duncan Ochieng wacho okinyi ma kawuono, ka iwinjo kanyo ni nitiere rowere madier mar yudo thuolo machalo kama. Ma en tiyo kod yedhe mamero ji, kong'o, nyasore, inno kacha weche mopogore opogore mantiere kar kacha. Inyalo mana kete picha machalo nade? Bende usetimo tich kaka dwarore, koso kama uyude jogi ema onge? Jacob, kinyalo winja? Awinji koro. Nitiere thuolo moramora ponono ka iwinjo gima Duncan Ochieng wacho ka en studio ma Kisumu. Nitiere gino ma iwacho kanyo ni ka doyud puonj machalo kamano kane pod otin. Owacho ne ochako weche mag mer kata madho kong'o ka oja higni 17 nyaka sani oseweyo weche machalo kamago. Ponono nitie jok ma osechako kaka en de gier mar weyo, to koro thuolo ne magionge kata mar yudo tiegruok machalo kamagi. Bende inyalo wach ni kinde mokalo Nakada nyaka sani bende oserido kaka gitimo chenro gi mondo mi gichop ne ji machalo ponono ka Duncan e kinde mokalo mantiere sani. Anyalo mi duoko kama. Madho kong'o kata ywa nyasore kata madho ywa ndawa, inyalo thiedhi mana kaka ng'ato be inyalo thiedhi ka entiere gi tuo mar malaria. To gima timbre ni nitiere osiptende mamiyo thieth, mamiyo ji makamago thieth. Ok anyal wacho ni ging'eny, to gintiere. Kaka kumoro kaka Sumbi, oyangore ni thiedho jogo mantiere gi tuoche mag mergi. Nikech tuo mar mer inyalo thiedhi. Kidhie e mbui mar Nakada, nitiere mago ma waseyango, ma wasedhie, ma watimo negi nonro, ma wayudo ni gin kare mondo githiedh ji e yore mag mergi. Koro inyalo yudo gi kaunti ka kaunti, ibiro yudo ka nitiere gi mare. Kata Kisumu kanyo ang'eyo ni nitiere gi moro. Koro magi nyalo miyo ng'ato thieth. Pogruok biro mana nikech thiedho mer en nengo mamalo. Emomiyo ineno ka ng'enyne wan kaka Nakada wagoyo debe mondo wageng' rowere ni kik donji e yore mag mer. Nikech kochopo kuma koro ng'ato chako mer, jatelo no wacho ni nochako mer ka en jahigni 17. Kaluwore gi nonro marwa ma wasetimo sani, ng'eny nyithindo donje e mer ka gin johigni 11. Manyisore ni mano ja grade 6 kata ja klas 6 osechako madho kong'o kata osechako ywa nyasore.
kata res chako inyamo mira. Koro yudo ni gima timre en ni ji donjo e yore mag mergi e yore mopogre opogre. Samoro nyalo luwore kaka alwora mar Kandugu nowacho. Samoro nya bedo ni ji nyalo yudo gik mimergo gi e yo mayot. Mar ariyo gima daher mondo anyisu en ni ng'ato kosedonjo e mer, koro e ngimane duto kata koseteri e thieth, obro kedo gi miluma kata siso manya miye mondo bed gi gombo mar dokie e mer e ngimane duto nyaka chieng'. Nikech tuo ni ene nyalo thiedhe to nyalo duogo bende. Waluonge gi dho ngere ni relapsing disease. Emomiyo iyudo ka ng'ato osedhi e kar thieth mar mer to koduogo otieko dwe kata higa achiel kendo chango chako dokie kendo. Emomiyo wadwaro ga ni mondo ng'ato ainano koseteri e thieth, koro mondo chung' maber ma koro konya dokie timbege mag mer, odwaro ni mondo ji osire lwedo, alworane bende osire lwedo, mondo kik donji e yore mag mergo kosea e kar thieth. Erokamano ahinya. Iwacho ni nyaka sani nitiere gigo manyalo bedo kacha ni timore e counties mopogore opogore gi nyaka gi chenro mag chiwo thieth. Wakaw ywe masani, ka waduogo to wakpodhi nyime. Kete Ramogi TV, chenro mar Mbaka Oromo. Nimekuwa nikitengeneza hii underpass for almost 3 years. The first time nenye nilifagia hapo hivi, sikukosa kutoa kama karatasi kaa gunia kaa 6 hivi. Yani ilikuwa tricky sana. Yani ukipita hapo ulikuwa ni ile tu kujifinyiria kaa utaki kuenda kupita wapi. Uko kwa road utaki kuvuka. Ningependa yenyewe ikuwe hata iko na lights. Juu yenyewe ikifika idhaa ya jioni, watu wengi sana wa access hii place. Sasa mimi ningeomba hivi, kama naweza kupewa ikiwa kazi, nikuwa nikifanya kazi hapa, naweza kukujanga na ninafanya kama niko kazi bado. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kenyans are winning big on ShopBakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. ShopBakey.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. ShopBakey.com. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Palamino chienga tandora mojonya. Thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra Super Hakiyaki. Kidola Kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti. Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental kod Ninja The Entertainer. Ramogi Night Teacher Beach ka Teacher Beach Sang'wen Otieno. The health benefits en go mang'eny. Gini oting'o protein, calcium, fiber. Kar fiber no konyo kar digestion gi antioxidants. Nyasaye wuorwa, wachopo e nyimi ka wagoyo ni erokamano. Iseresowa e nyalo marwa. Isemiyo waneno ber e yore kod dwarowa makagi kata. Iserito osiepewa kod wedewa. Ang'o ma dotim ni Nyasaye wuorwa moloyo duoko ni erokamano? Dial *811 *273# to get jowetewa.
Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu. Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Machiegni nyakuro moge jwang wantiere kar kae nitiere ote mabende sani wantiere godo ka achiel mabende wanyalo yudo thuolo mar neno ni gin gik mage maponono timowa e yo mopogore opogore. Sani wakawane ote mantiere e mbui kacha. Ote mantiere e mbui nitiere ote ariyo kata adek kata ng'awinj pacha Duncan Ochieng kani Kisumu kaachiel koda ka wendo machielo mantiere godo mowuok Kanakada mano Jacob Onyango. Ote mar Facebook. Aisha Waridi wacho kata ni kanu gunja an gi mawuoro kendo mamako dhoga jothurwa en ni kong'o iyudo ka baba madhe wuode madhe mama kware be kware be madhe kware be madhe wacho ni wuode bende kane kanyo ka madhe wacho ni madhe malo to dani bende okwach piny bende omer wacho okwach wacho piny omer kore ka omedore gi olich kech wacho ni amade hero wacho kacho ni emodong nikech teko mar puro no bende rumo jodongo tetni nyaka mine te hero wach tetni bo wacho kar kanyo Eriko ke Ukizito wache nade kong'o kod nyasore mano bwa Chetliech orang rowere teko gi orumo kata puodho ok ginyal dhiye puothe nindo mel ka jok monego bed ni puro gi to lale dak ero ote mantiere kar kanyo nyakwara moge jwang kantiere ote machielo bende mantiere godo SMS kacha ne wakoni ni yawgi kendo koro sani we wayawgi achiel kachiel wasom kai neno moneni SMS mar line wa mar SMS mar 3-6 cha bende ntiere kar kae to bende ka yoro ote wasome mana kaka dwarore kata ka pod warito mondo mi oyawre yo moro makare nitiere ote mapod ntiere kar kae yena mondo mi wasome asoma achiel kachiel mano ka wantiere kodi kar ka mano kotenore kod penjo mabende ne wapenji inere kaka inyakedo kod gima chalo kama Jakinyar Modi wacho ni erokamano kuom kele mane wasomo kane pok odhi yweyo mokwongo cha koro sani bende ang' wawinja ne pach jolony kantiere kar kae erokamano kuom kelo twak machalo kamae e sama nyithindo bende odiochieng' ma kawuono duogo pacho e midterms. Cleophas an gima adwa wuoyo kuom gima naneno gi wang'a the last holiday mane nyithindo loro for 2 months. Iwacho kata ni first peer influence en gimoro maduong' ahinya. Idwa mondo ifit a group of friends matiyo gi yedhe magin drugs koso kong'o mondo kik ine ni in the odd one out. Mana achiel kuom gik mantiere kacha. Wacho kanyo gi dho kizungu ni bende remember ni peer goes to even adulthood. Wacho joma dongo bende ntiere kar kacha. Gima wuoro ni tinde kata nyiri matindo ywayo gigi just because the boyfriend is taking it. Kumachielo kacha wacho ni do you know there are special cookies miloso gi njaga kendo nyithindo ohero. I don't know if Nakada knows that. Nyithindo gogo ema goyo mbaka machalo kama. Okada dhi mabor kata kotenore kod twak machalo kama. To kata kamano kamochope kanya ote mar Jakinyar Modi yena monda dhi e yor simu ne wendo mantiere godo mano Jacob Onyango. Iwinjo ote mantiere karaka kaka Nakada bende ung'eyo ni nitiere moko miloso nyaka gi tamtam, moko miketo nyaka juice, moko miketo nyaka ni gin gichalo biskut gik mamit kendo kata nitie nyaka njaga mag cookies gi. Bende ng'eni nyithindo herogi gitiyo kod kata kinde magiloro ka gintiere dala ka moko chako duogo dala odiochieng' ma kawuono. Jacob. Kawinji nitiere yore ma jogo ma uso yedhe mimergo gi osefwambo ma ginyalo go miyogo nyithindo mondo giusnegi kata gimigi gichakoga mana ka gimiyogi e bei mayot.
tiyudo ni bang'e kachacha nyithindo gi koro nyaka ging'iew nikech koro gik yedhe mag mergi osemako dendgi ma koro dendgi dwaro yedhego sa asaya ma yedhego gi dendgi. Koro iyudo ni kaka nyithindo rowerni madok e skul giyudo yore mopogore opogore ma ginyalo soyogo nyasore kata gigo mimergo e yore ma jopuonj kata jok morito skul ok nya ng'eyo. Ng'enyne iyudo ni sikunde mang'eny ndalo ma koro nyithindo dok e skul dong koro giduogo e utewa sani giwuok e boarding school. Ibiro yudo ni sama gidok titimonegi inspection, itimonegi ing'iyo dende ka be nitie gima gipando. To nitie yore mathoth ma rowerinigo oseyudo nikech ng'e ni nyithindo gitelonwa e mbele e yore mag fwambo, yore ma ginyalo ng'anyowago ma koro ok wang'e kaka gipondo gi yien mondo gidonjo gi sikunde mopogore opogore. Mar ariyo ma nyaka wang'e en ni jotich mag sikul gin ok gi samoro ok gidak e skul. To skul nya bedo ni en boarding school, to nyasore pod biro donjo kanyo nikech nitiere jogo matiyo e sikul kata ok obedo ni gin jopuonj. Tiyudo ka gin samoro gin jotedo kata jok ma keto ler e sikul. Gimbe ginya bedo yo ma nyasore kata gik mag mer gidonjogo. Nitiere nyithindo be ing'eni nitie jopuonj moko mokong'eyo kata ni nyasore chalo nade kapo samo pidhe. To nyithindo nyalo donjo gi kodhi mar nyasore ma gipidhi monyag kanyo ka japuonj paro ni mano en mana flower bed kara ok en flower bed. Nitiere jogo bende mauso e alwora mag sikunde. Ibiro yudo ni ng'enyne skul moro yande wadhiye e Buore kaendi ma en boarding school, to jopuonj ne wuoro ni to nyasore donjo iye kanadi. Koro ndalo moko giwacho ni koso bedi ni en jouso mandas gi ema nya bedo ni gimbe gidonjo gi nyasore e sikul. To giwacho ni kane gichungo wach mar kelo mandas e sikul kanyo, nyithindo nodwa gombo. Koro mano ng'isi ni ok en mandas kende, en mandas to biro gi gimoro bende bathe kanyo. Koro mago yore mopogore opogore ma ginya donjo gi sikul. To wan Nakada kaachiel gi jotelo mag Ministry of Education higa mokadho cha ne waloso chike kata giminyalo luongi gi dho ngere ni guidelines manya konyo jopuonj e sikunde mondo gidil gi yore aina go mag koyud nyathi ka madho nyasore. Ere kaka wanya konye nikech samoro be inya yudo nyathi ka nitie gi nyasore, to bang'e cha ang'o mibiro tim nikech duoke ir jonyuol ne kende no ok konye. Kech ma samoro nyathi madwaro ni mondo konye e yore mag thieth, to ok ikonye duoke mana ne janyuol, ok ikonye e yo makare. Kech samoro janyuol bende bedo gi nyathi otame. Tich ma obedo go matek kata e sikunde ok en kata ni chakre sikul kende. Kech nyathi ni owuok ir jonyuolge. Jonyuol adi maluwore gi weche mag nyathi mondo ging'e kata ni nyathi osiepne en ng'a. Joma gero werin mage motugo go, ng'ama duong' mane ma en osiepne, duka mane mojaga ng'iepe ga. Samo dhi e chiro cha joma gi moromo go. Ing'eni jonyuol ng'eny gi gin gi paro mani kasechulo school fees to kora tieko. Chulo school fees ok oromo. Ng'eyo kaka nyathi dhi, ng'eyo yorege mag sikul, ng'eyo osiepe nyathi gin gik ma ber ka janyuol ng'eyo. Nikech mae ni nyam konyi mondo ing'e ni to nyathina ni samo dhi bedo bedo gosiep ma janyasore. Dong' en bodhi donjo e nyasore. Tiyudo ka ng'eny jonyuol gin tie mane yoregi mag utong'o gi yore mag yuto. To en oneno ni kaseng'iyo ne nanga asechulo school fees ochiemo e oda mano oromo. Mano ok oromo. Nyaka ing'e kaka nyathi odak e yore mopogre mamoko bende. Erokamano ahinya. Wamed yudo ote madonjo kar kae, mago madonjo e mbui wa mag Facebook achiel koda mago mag SMS ka wadhi nyime tielo masani bende. Ka in gi penjo moro amora ne jalony montiere godo okinyi ma kono mawuok ka Nakada kaachiel koda kawendo man Kisumu, jal mane tiyo kod yedhe machalo kamago to ne oweyo. Sani odak e ngima malong'o mowacho kata korango jogo mane odongo godo nitiere okang' mopogore. Aya, an Ochieng' mar Kisumu. Gam mar wuoche bende en achiel kuom drugs gi. Nyithindo ywaye nyaka jo higni 7.
Jacob Onyango, gam mar wuoche ni bende en achiel kuomgi. Ywayo gam mar wuoche en achiel kuom gik ma ji tiyogo e mer. Kendo iyudo ka rowerni machokora gi ohere ahinya. Nikech ing'e ni sama gi nyithindo mamoko nindie koyo, moko onge onget, kaka koro sani koth odonjo. Koro mondo bim koyo, ibiro yudo koywayo gamno mondo lal pache, kata mondo ket dende ma koro ok owinj koyo, kata koro ka koth goye to ok owinji kaka jok moko. Mano e gima timore. To iyudo ka ng'ato nyachako gi gam mar wuoche, to bang'e chakoro donjo nyaka e madho gik moko makech moloyo manigi teko mohingo kata mana gam mar wuoche. Erokamano ahinya. Mano Jacob Onyango kowuok e riwruogno mano mar Jonakada. Gikedo mager ahinya mondo mi oganda owe tiyo kod yedhe mamero ji e pacho kae. Ote machielo mantiere kar kae, ang' wayud kaka inyalo dhi nyime kaachiel koda ka Dan Kano Chieng' ang' imiwa pachi ni tineno nire kaka inyalo konyo oganda. Ma e penjo mantiere kar kae. Ang'eyo osiepena mathoth ma yedhegi oseketho ngimagi, ma ok awacho ni mamoko wigi okethore. Ang'o minyalo tim mondo tiek midhieroni e kind oganda? An Ombok Odongo ka Mageta. Achak kod Duncan Ochieng' ka en e studio ma Kisumu. Imiwa sigandi ero koro na wasewinjo penjo mowuok Mageta ni. Iwinjo kanyo penjo gimomiyo ang'o minyalo tim mondo tiek midhiero mago mag yedhe mamero ji. Ombok Odongo wacho kanyo ni oseneno ka osiepega moko bende wiyegi okethore. En ang'o minyalo tim mondo mi otieki? Kata penjo ni bende ang' abane Jacob Onyango mayudo wa yor simu. Achiel kuom gima inyalo tim mondo okony jowa manie wan go e community ma bende hinyore kaluwore gi weche mag yedhe to gi kong'o masasa mamadhore, en ni mokwongo kik wakwed jogo ma oseyudore e situation no. Nimar kang'isi gadiera ni ng'ama madho kong'o mang'eny kabisa, pile ng'eny gi gidwaro ni giwe. Ng'ama madho ni odwaro kata komedo madhe to en mana struggle ni mondo okomor gi ngimane. Madho kong'o, kapo ni wanyalo kwedo joma oyudore e madho yath kata madho kong'o asasa, to pod wamedo hinyogi, waketo mental health gi e shida, nikech ibiro donjo e depression. To ka wanyalo bet kodgi kaka anyuolawa, wapuonjre kodgi kaka nyakla, wa offer hocho, wa offer support. Ing'eyo ni nitiere gimoro wacho ni ka inyalo yudo ng'ama inyalo wacho ne gima chandi, to mano isechako mana thieth kaluwore gi gima chandi e yor metho asasa kata tiyo gi yedhego. To bende kaka Nakada bende kaka oketo puonj e gweng', onego koro ochop ne joma tindo. Ing'eni joma tindo bende puonj ma ipuonjogi machalo mar classroom to gikwedogi, gidhawo negi, ok gimak mapiyo. To kinyalo yud yo machielo minyalo ketgo kata puonj ne joma tindo sana nikech gine mag sani gintiere e kitabu mar yedhe to gi kong'o e pinywa mar Kaluo ka. Kinyalo ket puonjruok ma bende riwo gi gigo ma gihero machalo entertainment, mbui manie mbui kata simo, to mano biro donjo negi mapiyo. Opogore gi ndalowa ma kanipuonjowa to en mana puonj mar dhawo gi joma tindo e weche mag kong'o, ni kata ing'iso ng'ato ni we to ok imiyo options, ok imiyo alternative, ok konye luwo yo mar chopo kuma odhi lokore. Mano imedo mana hinya kendo yot ahinya mondo ikete depression. To ka wanyalo keto ni wayudo puonj maonge akweda, puonj ma nigi alternative way, kapo ni nyochi madho kong'o nikech idwa ketho go sa, to nitie alternative ma inyalo dhiro go sa.
kapo ni nyochi madho kong'o ni depressed, to nitie yo mathoth ma inyalo thiedho go depression. Ka mano nyalo bedo provided ne ji, to the better. Nikech ka waketa textbook style mar idwaro ni ng'ato mondo lokri we ae kong'o, mano to ok wanyal dhi mabor ahinya. Erokamano ahinya Duncan Ochieng'. Ilero yo moro makare ahinya. Penjono bende apenja ne koro janakada ere kaka inyalo tieke midhiero ma samoro we ka jok moko ni weye ka wiye ber ka intiere dala kidok otiyo kod yedhe gi bende ma iyudo ka wiye olokore, ok onyal kata dok dala. Onyalo bedo ni en owadu, en nyaminu, en e yo moro ma ok inyal kata pimo ni en ang'o madhi mbele, ok inyal kata wacho ni ochomo kama chalo nade. Penjo mano penje kachako wuok Mageta, pod abayo kuomi mondo mi lerna ne oganda okinyi ma kawuono. Jacob Onyango. Awacho ni e piny duto te onge kuma ok inyal yudie kong'o kata joma. En gima osebedo ma kata ndalo kwerewa ne nitiere. En mane lokruok koro opogore nikech sani koro chon jok mane madho kong'o ne yudo ni ng'enyne ne gin jodongo. Chon ne tek kiyudo ka jaduong' omer monindo piny, matin mane timo kamano. Nikech kong'o ne nitiere gi kiape e gwenge kata e pinje mopogore. To matimre sani awach gima ndugu Duncan owacho no. Gima wadwa Duncan owacho en ni ng'ama rawera samoro kosemer, dhaone no ok inyal konyi. Mer de bed ni en gima inyalo gol gi dhawo, to mier mang'eny di koro ji noseweye madho kong'o. Gima timre ni kine ng'ato ochopo makoro mer makoro okia nyinge, olae long, olosre kata e lepe, gino kochakre sechego, gino nochakre chon. Kodhi mar mer no nopidh kuom ng'ano higni mang'eny ahinya. Kaluwore gi nonro mosetimre e pinje mopogore, gima nyaka wang'e ni kata mana nyathi moting'e ich mar miyo mayach, ka miyo no madho kong'o, nyathino bende biro madho kong'o e iye kanyo. Nikech chiemo moro amora ma miyo no chamo, nyathi bende ing'eni nyathino pod dhoge onge, to nitiere kaka otudre gi min gi e bund iye kanyo, ma en bo yudo chiemo duto te ma mama no chamo. Koro iyudo ka nyathini biro dongo, obiro twi e mama no, ka embe en gi kido kata pek mag madho kong'o e ich mar miyo no. Mar ariyo, gima nyaka wang'e bende ni alworawa kachakre gi anyuola, jonyuol gi monyuoligo gimadho kong'o, nikech oseyudore ni kuonde mier ma ji madhie kong'o, iyudo ka jonyuol bende ne madho kong'o kata kwere ne madhe kong'o kanyo. Koro iyudo ka gini en koro en obedo kaka koro kitu kaka nyuola. Koro iyudo ka kuma kong'o nosebedo kaka mise. Koro kata mana nyikwa ibiro yudo ka donjie madho kong'o no. Mano be en gima nyaka wang'e. To bende en gimoro minyalo wach ni ka irango adieri ka jonyuol ni metho, bende nyalo bedo ni ochuno, oganda moko nyalo wacho ni ochuno koro bende nyaka jogi methi. Nyalo bedo achiel kata ariyo ma pachgi bende nyalo bedo mopogore gi wechego mag kong'o, to pod gidaga. Koso en mana paro ma ng'ato oseketo ni an onyuola no ka baba metho, mama metho, an bende ochuno achuna nyaka methi. Ok wanyalo ng'ato kanyo bende ma owarore e anyuola ma jogo bende methe. Kaluwore gi nonro, ng'enyne ok awach ni nyithindo te mag jokong'o biro bedo jokong'o. To nyaka iyudie moko e ot ma wuoro kata miyo jakong'o, nyaka iyudie moko ma biro luwo timno. Wawinjre kanyo. To gima nyaka wang'e bende en ni ma en tuo. To en tuo ma bende nyageng' kaluwore gi kaka ji odongo kata odak. Ing'e ni anyuola, ka nyathi pok odhi e skul maduong' mar nyathi en odgi. Kanyo mopuonjre kido kata timbe mabeyo kata maricho.
Koro ka jonyuol gin mantie gi tim mar madho kong'o, bang' chiemo to nyaka giusi e glas moro achiel kanyo. Ibo yudo ni ng'enyne nyathini biro longo kong'e ni ma en mana kong'o en ma chiemo kaka chiemo moko. Koro yudo ni bang'e kacha cha koro ibo yudo ni nyathini koro donjo manigi nikech jonyuol ok nya ng'ise ni gini rach. Ing'e nyathi puonjre kaka oneno gimitimo kaka ing'ise notim. Erokamano Jacob Onyango. Iwacho ni nyathi bende ka nitie iye kacha ka mama gi madho kong'o, en bo madho kong'o ka nitiere iye kacha. Onya bedo gi paro mopogore bende ka inyuole. Inya nyuole wuog ng'wech, kose nyuole to owe kata ywak. Wayudo ne ote mantiere ka, Facebook wacho nade okinyi ma kawuono. En wach moro mane mak dhok. Ote mane Facebook kacha kata modonjo bende modonjo SMS. Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni stress mabiro kod chandruok gachiedh nade. Omiyo dhano tinde dwa metho saidi. Especially joma obedo diagnosed gi terminal illness kaka HIV. Gigi miyo dhano resort to heavy drinking. Nyaka joma ne ok methi e historia maggi. Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamagunje. Erokamano ahinya. Mwalimu Ndwati Sylvester Cleo wach ni tek. Onego teng' joma uso yedhe mamero ji gi del ya kutosha. Wacho ni en mana ni jotendwa moko bende nitiere aola e ohala achiel no. Koro tek. Mwalimu Ndwati Sylvester neno waka en Migori. Erokamano ahinya Mwalimu Ndwati. Wado mana dakika 2 kende to watieko. Iwacho ni okinyi ma kawuono sa boringo piyo ahinya. Ng'ato biro ka wasome kaka ondike. Wacho Ochieng' Emmanuel Ochieng' Emmanuel ang' biro kinyo otieno mondo omi weche manyien. Sani an ka Cleophas Oluoch Jakisumo Kanyakwar. Ng'ani nyinge Linda Omach. Linda Omach wacho ni wach kong'o to wacho ni omako piny te. Omako nyithindewa kod chuo. Mon wacho ni ere kaka kong'o nyalo rumo e Kenya nikech joma usogi bende wacho ni gin gi pesa sana. Erokamano ahinya. Ramogi TV achiko ita ne puonj mar yedhego mondo watieki kata mondo mi watiegwa nyiwa e sama koro gidwa bedo dala. Wacho ni anteri kan bondo. Erokamano ahinya. Ma Michael Okinyi amor gi twak ma ukelo ka nyithindo duogo dala. Ka jonyuol jowinjo giwinjo twak yo makare mondo okony nyithindgi. Erokamano ahinya Michael kuom ote mari. Makoyo dwaro ote mari opogore kanyo. Omosh mar Migori wacho ni jogo omany kumoro machielo. Ang'warangane kaka machielo mano ote mano odonjo molewo nen mar chenro okinyi ma kawuono. Wantiere kar ka mondo mi watiek ote ka wantiere kar kae. Dan Kanochieng' ka en stu ma Kisumu. E bwo dakika achiel ponono kiyudo thuolo mar loso kod ogandawa kuonde ma kong'o, nyasore, mira, ndawa itiyo godo e yo mathoth. Nyaka iwacho ni sani bende cocaine kod heroin bende nitiere pacho ka. Inyalo tiege yo machalo nade. Ote mari ne jogo matiyo kodgi, jogo makedo mondo mi kik ti kodgi, sirkal ma kaunti gi sirkal ma malo. Ote mari nyalo bedo mane? Duncan. Gima nyalo wacho ni mondo wadhaw gi madho kong'o asasa kata yedhe gi en gima dwaro ng'ato wuon. Ng'ato ema gore peksen to ng'iyane ni to ngimane dhi kanye, ngimane ni kanye, to odwa ni ngimane obed machal nadi e ndalo mabiro. Nimar ka igeno ni ng'ato ema biro loki, to mano biro bedo lok moro machalo ng'ama owichi mo. To kowuok e chunyi kendo kigori peksen aluora ni jonyuolni, nyithindi, un e level mane, to mano man nyalo konyi ang'eyo kaka inyalo loko ngimani maber kendo iwe tiyo gi gik manyalo meri kendo ketho secheni. Mar ariyo en ni jonakada to gi serikal bende onego olok system ma girichgo japiny. Kaka sani nitie devolve units machalo tiere kar jaduong' gweng'. Koro programs onego terne jaduong' gweng', e office jaduong' gweng'. Mano biro reach out to joma nitie machiegni e tiende kanyo. Ka wawene mana police gi chief gi security nigene ma gidhaw gi kong'o, to gin ng'enyne gibiro tiyo gi ngufu, to mano biro kelo rebellion.
Koro ka enyalo bedo gima programs mana kada kata county government kata national government nyalo timo e community mar wuoyo direct gi ng'ato, mar loko pach ng'ato mos. En process, ok en gima biro timre kaka ngima Simon Makonde ma ichako mande to Jumapili oselokore. En mos to wabed mana gi horuok gi jogo be ma pod tiyogo. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya ma Duncan Ochieng, erokamano thuolo matoko dera Mogi TV. Wach mari mogika Jacob Onyango, mano apisa mara Nakada, okinyi maka nyabero mane ne oganda wa kamoro mora magintiere. Report mantiere bende med kanyo makinya mana tiko no boda ikachiel. Iwacho ni chuo matiyo kod nyasore ni malo, atamalo 3.9. Joma mine matiyo gi nyasore, atamalo 0.3. Jacob. Thuolo madongo ni adawach kama. Kedo gi madho nyasore, ywa nyasore gi madho kong'o. Ok en tije sirikal kende, ochakre e anyuola. Ok en mako gi kende, kata tiegruok kende. Mago gin yore mikedogo kode. To en nyaka loso chike, tiluwo chike gi. Ma ne ni chike gi ji duto te oluwo gi, kaluwore gi kaka sirikal uketo chike manya yie mondo usgi kata matamre ni mondo kik us yedhe mitiyo gogi. Koro biwayuag mana ne jopiny mondo wariwre lwedo, ajiwre lwedo mondo wakony nyithindewa mondo gidongi ka gionge gi yore mag mer e ngimagi. Nikech ng'ato kochako mer chon, nitiere werin mang'eny ma ngimagi osekethore kaluwore gi yore mag mergi. To janyuol ka janyuol hera mare kata ber gima dibere ne maber en ni nyathina odongo maber e yo makare kendo nyalo konyre e yo makende koyudo tich maber kata koloko ohala maber maonge gik ma otiyogo mag mergi. Mane madawachi. Erokamano ahinya mano Jacob Onyango kuruto matoko dera Mogi TV. Chieng' machielo ibiro bedo kodwa e studio ka mondo mi ogo mbaka. Kikona wach janyuol mametho wacho ni ka omer to nyathi mating'e ya bende omer. Kama chielo Duncan bende kono kaka onego watim gik mopogore. Nyakwaro Mogi Jwang' yena mondo mi walore gi kanyo. Erokamano Jacob Onyango kachal kod Duncan Ochieng' kuom yudo thuolo matoko dera Mogi TV cheno mar mbaka romo odiochieng' ma kawuono. Nyasaye mondo ritu uduto kamoro amora mutija neno mar Mogi TV jaera mar chenro mar mbaka romo. Watime odiochieng' makinye mopogore kantiere kaka kod jowetewa Joyce Oduor kod Sharon Ong'ao, jogo mano loso chenro yo makare, mano director bende Alex Ubado machiegni Jawyoma iseyweyo moromo. Koro sani kontiere kar kae gi jogo duto mano chopo kanyo mondo mi chenro bi e yo moro makare, mondo mi chenro bini kaka dwarore. Nyasaye mondo riti ibed kon ngima makare. Watimuru gima watimo kawuono odiochieng' makiny e yo mopogore. Nyinga Cleophas Oloch, Jakisumo Kanyakwar ma okeu nyaka sango. Oriti.